Piny owacho chako chenro mar chwalo omenda mag siro jok ma ikgi oseniang' kod ji ma ong'aw e kind oganda. E bwo chenro mar Inua Jamii, chenro mar lodho pesa e bengi pod dhi nyime bede bengi mopogore opogore thurka. Kata kamano, ywak to pod nitie e kind moko kuom jogo ma yudo sir ma kamano. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ne oluwo ndach wach mar yudo pesa ni kendo koro miyowa lipodni. Chenro manyo piny owacho chako mar chwalo omenda ne jodongo kod ji mamoko mang'aw e kaka yor jolong ngima kaluwore kod pek mar uchumi. E piny Uru, e kendo jodongo pie laini marabora ka moko to riere lo ka rito mondo giyud omenda ma chunygi osebedo ka geto kuom thuolo mar dweche 4. Jodongo nindo ma diero kidhi Equity kata jodongo ndo ma piny diero. Koro gikel gine constituency level mondo constituency ka constituency okawe. Ng'ama nigi sida ema nyalo biro ka. Nikech ka ji obedo ka jomoko nyalo hinyore kaluwore gi kaka giti mar jodongo. Moko kuom jodongo mane oloso kod Ramogi TV e yor apanda kendo mane ok oyie loso yamo e kaluwore kod arita kwe margi, olero ni moko kuomgi yudo ilo bang' lodho omenda magi e ka sani moko bende yweyo wigi e boma. Sisi tunajua tumizoea tukija hapa tunatoa kadi yako na kitambulisho chako unapewa pesa unaenda. Lakini leo tunaambiwa kuwa network mpaka inaelekea saa 9 na kitu. Kama unapata 200 zinapunguka. Lakini saa ingine nakaa sana hata inasaulika kama saa hii. Kimekuja bila tikiti tijua tena kadi, lakini saa hii hatuna hata tikiti wa kuruja hakuna. E kata kamano luoro mantiere ni olethe moko mosebedo ka geto gi kinde mag yudo chudo makamano osechiewo. E kendo itgi ne oko ka gimanyo e kaka degi lut lith lwetgi ofuke jodongo mose yuto. To yo michule godo emwa aneno ni ok ber. Nikech ibo yudo ka jaduong' wuotho atwa malach. To say ni ng'ato nyalo wa kaka Homabay ka, ng'ato nyalo wa all the way from Kwabwai nobiro manyo pesa Homabay. Iyudo ka jaduong' ne ochandore kabisa mondo miyo gik Homabay ka. Maseche moko kata ka owuok nodok to biro dok ka silenge no. Moko kuom jodongo to koni omenda no poko chopo negi kendo pod girito e kata kamano chal ni jowetegi osechako chiemo gojiko e kage jiwo piny owacho mondo nywand nyaka jok man kod ng'ol e chenro no. Tai nego gikore lwedo gi par gi yawe nyaka ne jomo ng'ol. Be jo mong'ol sandore nitie jomo ng'ol mok nyal. To kapo ni okele ne jodongo gi mond kiliete to kele ne jomo ng'ol bende. E dwach gi bende en ni pod gigwanyo piny owacho mondo yuchut negi pesa no nyaka shillings 4,000. Twaomba serikali kama kuna uwezekano hii pesa iongezeke na at least tupate kila baada ya mwezi mmoja. Kwa sababu inapokaa muda wa miezi 2-3 inakoroga kama sisi wananchi watu na safa kweli. Walter Nyambaga, Ramogi TV.